nyiswa kaluwore kod romo matimore odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay debed mane? Erokamano ahinya winji makare kaka wachono endo wan kaendi e chenro mar pidho ochele kendo e bwo chenro mar Kimira Oluch irrigation scheme kendo en program manochaki kod sirikal mamalo momuonyo omenda maromo bilion 6.5 mar siro jopur ma nitie bwo chenro mar Oluch Kimira kaendi mokwako ka chund bura ma Karachuonyo kaachiel kod ka chund bura mar Angwe. Kaka inyalo neno achiel kachiel kaendi chenro mar Kimira Oluch sani tayo kod duol neno mochung' ne ng'iyo dongruok e alwora ma Nam Lolwe LBDA ma kawuono biro sero pith mar ochele ma ochayo oro kendo jopur ochele matiyo gi kar keyo pi mar Oluch Kimira niendi maromo 250 biro yudo chenro kata mijing'o ma dhi nyime kod pith mar ochele ma sani koro LBDA komakore kod migepe mamoko kendo ka mondo okonye ting'o malo pur mar ochele. Koka ketho sa an achiel kachiel kod jatatij e duol mar LBDA kata Lake Basin Development Authority ma ochung'ne ng'iyo dongruok e alwora ma Nam Lolwe. Odiochieng' ma kawuono biro lero ne jokanyana makoro neno Ramogi TV kawuono ang'o motimo kaluwore kod chenro mar LBDA timo e jiwo pur mar ochele e gwenge ma Karachuonyo kaachiel kod Rangwe ma project dhi e nyime. Erokamano ahinya, an nyinga iluongo ni Wycliffe Ochiaga kendo an e jatatije mar Lake Basin Development Authority. Kuma wantiere ni en an irrigation scheme miluongo ni Kimira Oluch Smallholder Improvement Program. And gima watimo kaendi achiel en ni waketo infrastructure. Ibiro neno canals moger. Canals gi oger gi chiegni kilometers 100. Giringo e scheme mar both Kimira scheme to gi Oluch scheme. Now, in terms of acreage, project ni cover more than 1,400 hectares of land, and wan gi gombo ni chiegni nus mar mano wabi waket mondo pidhe mchele. Kaka ing'eyo en ni mchele en chiemo michamo mang'eny ahinya e piny mar Kenya ka, kendo what the consumption is annually and chiegni metric tons 800,000. Use country and slightly below 200,000 metric tons. Tiende ni wa import mchele 600. Import mchele metric tons 600. Mokwongo en ni jowa pok ong'eyo ni mchele onego pur kendo jowa pok gi rieko mar puro mchele. To mar ariyo pok jowa obedo gi varieties mabeyo ma are resilient mondo odongi e gwenge ma wantiere gi. So gima watimo kawuono en ni wariwore gi organizations mamoko, achiel kuom gi en KALRO, mar ariyo en IRRI International Rice Research Institute, mondo wang'iyane ka wanyalo kelo varieties manyasani ma are more resilient, ma kawo time matin to mature kendo magolo produce mang'eny. So kibro ng'iyo bathe ka ibro neno ka nitiere jopur osewuotho kendo giseyiero mago magifeel nonengo dong kuma kama. So kawuono wabro yiero mondo wang'ini manyalo dongo en mane mondo koro wami jopur teko kaka ginyalo puro michele bilago. Mano ne wan achiel kachiel kod jatatije e duol mar Lake Basin Development Authority ma ochung'ne ng'iyo dongruok alwora ma Nam Lolwe. Ka winjo kowacho ni kawuono girado kod jopur ma oringa 250 ma gidwa miyo pur mar ochele ma dhi nyime kar keyo pi e puothe kaendi Oluch Kimira, kendo pod wago tach ka mar bi loso kaachiel kod migepe mamoko ma bende oriere kod LBDA mar chwalo kit pur mar ochele ma sani koro LBDA temo mar timo kaendi mondo jopur ma kandi oyud konyruok kaluwore kod chenro mar pur ochele ma gisebedo ka gitimo chenro mar kepi puothe mar Oluch Kimira kaendi. Ka ok kamano biro duoke studio mondo idhi nyime kod twak kapod wan kaendi mar go mbaka kod jopur kaachiel kod jokanyo mopogore mang'eyo ni to ere kaka inyalo ting' malo pur mar ochele kokalo e chenro mar kepi mane sirikal mamalo ochako e gwenge ma Karachuonyo kaendi. Erokamano ahinya Ali Abich, wawinje yo makare.